chiwo. Kopogore gi mano, kawuono chieng' tarik 13 ng'anyo mag lakteche bende en wach ma bende biro bedo kwaluoni nyakwarom ga jwang'a machiegni. Mano bang' siem margi mar ndalo 7 norumo odiochieng' manyoro. Odiochieng' ma kawuono igeno ni lakteche e ute thieth mago mag piny owacho biro bedo ka ng'anyo. Bura Nairobi ka aneno ka lakteche wacho ni gibiro bedo ka gichako ng'anyo margi kowuok e osiptal maduong' mano mar Kenyatta. Kendo gibiro bedo ka ging'anyo e apise mopogore opogore mago mag piny owacho, mano moriwo migawo mochung' ne weche mag thieth, migawo mochung' ne weche mag omenda. Gibiro dhi e apise mago mag Council of Governors kata mana riwruok mag governors e pacho ka. Kendo ng'anyo ma kamano bende gibiro bedo ka girie godo od bura maduong' ma pacho ka. Inyalo penjo ni lakteche ma kamage ging'anyo nikech ang'o? Nyakwarom ga jwang' lakteche ma kamage ging'anyo mokwongo kaluwore kod interns kata lakteche mago mosebedo ka yudo tiegruok madirom 4,000 ma bende pok ondike tich nyaka gi sani, kata bed ni gisebedo ka gitimo rombe mopogore opogore. Kopogore gi mano, bende oteku mathoth ma bende obila notiyo godo kuom jagoro maduong' mano mar KMPDU Dr. Davji Atela ma bende pod medo yudo thieth. Koro ng'anyo mag lakteche ma kamago wabiro bedo kwaluoni odiochieng' ma kawuono. Kopogore gi mano, bende dwaro mano mar tero obila